Jotich machon mag kambi mar Standard Group bandho sachgi kod omenda manigi kungo e saga mar kambino. Tijego seo Standard Group kuom rem chopo kare omenda magi mabalang' kuom higa achiel tok moko kuom giteng' lwetgi mogo kod dhi e rutaya. Gibogo bago ng'anyo tich ariyo juma manyien ma dhiro kambino mondo mi ogol chudo magi. Gijwago dang'ni maparo kalure kod deko mag osara ka gikwayo piny owacho kadho kuom migawo mar Labour mondo mi odonjre wachno kendo sundo kambino chulgi omenda go duto. Personally, Standard owes me a lot of money in terms of salary arrears and termination dues. The money they owe me in total is coming to up to close to 2 million. We are planning a peaceful demonstration on Tuesday from Airtel to General Motors. We demand immediate payment of all our salary arrears from 2023 to several months of 2024 and all redundancy dues, which is a month's pay in lieu of notice and 15 working days for the number of years served. To our fellow Kenyans, we need your solidarity. Stand with us. Speak out. Together, let us demand an end to corporate impunity.